Jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiso duol ma ochung'ne yiero pachoka IEBC mondo ler hinyruok kata ikruok margi mar tayo yiero maduong' ma 2027 ka bedni ok gichano choro nyime yierono. Koloso dalane manitiere Wamunyoro tok wach mare mar ni sirikal ok oyie gi chal mar Kenya ok oningo taye yiero. Jatend kata jalup jatend piny machonno wacho ni nitiere dwaro mondo onon duol matayo yiero e pacho ka IEBC ikruok mare mar neno ni gitieko luoro mar choro nyime yiero mowinjo bed ni timo higa manyien. Jatend burano mar DCP wacho ni pod obiro dhi nyime kod semo jopiny mondo kik sir jatend piny William Ruto e gwenge ma masawa mar Kenya nyaka chopi duond burano bed maonge ng'at masire ka koro odwaro ni jatend piny mondo oikre ne ng'wech mar tipo e kinde yiero mabiro. I want to tell Ethicon, the Constitution of Kenya is very clear that an election for the president and no other leaders must be held every 5 years. The first Tuesday in August of the 5th year. And that is 10th August 2027. The general election shall take place. What Ethicon must tell us is the level of preparedness. And we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us through the process and explain to us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. And there is no escape route, William Ruto. You must face the people of Kenya in the ballot. There is no escape route. Hata ukitoa fujo, hata ukileta gangs, hata ukilalamika, hata ukilia, hata ukienda Dubai na kurudi, the election must take place.